Jopuonjre mag mbalariany ma Machakos ne obago ng'anyo ka gikwedo rochruok mar arita kwe e alwora mar mbalarianyno. Jopuonjrego wacho ni gisebedo gi midhiero e alwora mar kar tiegruogno nimar jonjore monjogi e seche mag otieno kendo weyo moko kuomgi gi hinyruok. Tinende giywak e wi monj mar japuonjre moro manotimore kogwen ma kawuono mana kaka juma mokalo bende. Ne ochuno obila mondo oti gi iro malungo wang'e temo keyo jopuonjrego mane orocho chenro mag ohala kod wuoth ka giywago ratiro margi e wi weche mag arita kwe. Kilitokea ni comrades ndio wanahangaishwa. Sasa ukitoka kusoma huko kwa shule, tuseme hata ni saa moja, because kuna from 4 up to 7. Sasa ukitoka kwa classes ukienda kwa nyumba unakuta umevamiwa. Unapigwa mavisu, simu inaenda, kila kitu inaenda. It's not good. We are comrades. Hatuna shida na raia wa kawaida. They should ensure that kuna patrol ya kutosha, especially usiku. Unakuta Machakos nzima tu kuna police station moja tu. The whole of this Machakos. Na sasa ni mingi, sio moja. How can we be served with one police station there? Sasa tukitoka nje, tukipigania rights yetu, wanatufukuza. Wamekuwa wapi all this time long? Sasa wamekuja wote, officers wote, wanatukimbiza huku ndani.